nyime kendo gibiro bedo gi wich kuot. Penjo ma enane da entie buta tato da penje ni enemies ma Kenya gi gin jomage ma wigi biro kuot ka gineno ka Kenya dhi malo ni. Enemies mag Kenya kata na jowasigu mag jo Kenya gin jasik jo Kenya nikech gin magin gi teko, gin man gin mamlaka to maginyalo manage go economy of the country. Pesa duto ma wachoko gin magirito. Omiyo ka pesa lal mar NHIF ne olala billions olal. Enemies mag jo Kenya maloyo jok mwagone gi ombulu mondo rit pesa wani. Omiyo gik maneno katimore ni ji ndiko sign gik moko, anyalo wacho authoritatively those are hot air. Nikech kata nakane gikawo tije ne gi sign ni gibiro tiyo ne jo Kenya e yo mawinjore. Tang'o matimore sama koro gisekawo tich. Omiyo gik minene sign e public magiluongo ni public relation exercise. Aparo ni jo Kenya ok gin wajinge mo ginyal ng'eyo gima dhi nyime. Omiyo wan walemo negi mondo Nyasaye odonji e chunygi mondo kik giher mibadhi. Nikech joma kwalo pes jo Kenya ok en an, ok en in, to en mana gin magin gi uwezo mar kawo pesa to gidhi kano kuonde magidware. Omiyo kik oywag ni enemies ma Kenya biro bedo embarrassed. Gin giwegi ema gibiro bedo embarrassed. Mane gima adwa wachi kuom twak mawinjo kuomeno. Kati chaki penja wach mar kanisa to gi gik mwasechung'negi gi kaka waneno kaka piny dhi. Kane mane mi penjowa kamano, adwa ne confirm ni mane mi penjo media. Kanisa nyaka chung' motegno, nikech wan kata ji anyowa kwa wuoyo kata mana statement mineno ne wagolo nyoro noero, iyudo ka jomoko achiel ariyo moko pod yanyo ayanya. To mano tok monwa tijwa kaka jonabi mag Nyasaye.